Bado bila maro kwach kich koro lando ni nonro margi nyiso ni buok mane nitie ni ne omonj dala jatend migao machon mar arita Fred Matiang'i gin miriambo. Mohamed Amin ma en jatatiji ka kwach kich koro wacho ni gisechako timo nonro ne Matiang'i kaluwore gi weche gi kato bedo ni jatend migao no ne osechopo doho mar chungo chenro moramora mar make gi obila okinyi makawuono. Krisowino kolonwa. E nonro makamano, ogai mar okwach kich Mohamed Amin koro wacho ni jatend migao machon Dr. Fred Matiang'i ne owuondo jopiny e wechego mane otimre odhiambo manyoro. Our preliminary findings have uncovered evidence of a well-coordinated and deliberate attempt to spread false information and incite public fear. Unfortunately, spearheaded by a person of the standing of a former Interior Security Cabinet Secretary. Amin bende wacho ni Matiang'i owuone mane onyiso chukdar marito kar dak mare ni obila biro gi jofwamb weche mar make. Dr. Matiang'i then informed the guards that police will be arriving accompanied by the media to arrest him and instructed them to allow the police access to the home but to lock out the media. Okinyi makawuono, okinde jatend migao machon mar arita kwe Dr. Fred Matiang'i okwayo doho mondo chung chenro mar make ka owacho ni okang' mar obila monjo dala ne otieno manyoro ne orocho ratiro mage. Matiang'i onyiso doho ni obila tiyo marach kod teko magi e sande ka achiel gi chwalo agenda mar siasa. Kaluwore gi Matiang'i, ngima mare kod mar anyuola mare dhi bedo kama ng'aw poni doho ok ogolo chik makumo obila mar dhi nyime kod chenro moro amora mar make. Kokalo kuom okinde mage, Matiang'i bende dwaro mondo doho ochung chenro mar make, dayo dhoge, donjone e doho ka achiel gi sande. Kata odoko ni obila ne omonjo dala ne kar saa 4 otieno, Matiang'i onyiso doho ni pok oyudo oboke moro amora mar dhi ndiko dhoge stesend obila ka achiel gi samandh mar obila. Ne otudo meko mare kod weche mane owacho kinde limbe mar jotend migepe mane oti e bwo jatend piny machon Uhuru Kenyatta e dala moseneno gire George Magoha, kendo wacho ni magi gin okenge mag tame dhi ko George Magoha. Ka otwa kod jofwamb weche laru mar doho mamalo, Dunstan Omari, achiel kuom okinde mag Fred Matiang'i, oseyo piny owacho kuom temo sando Matiang'i kendo nyiso piny owacho mondo olo chik. Weche mag Omari bende osir lwedo kod jalar tend piny kod otiko mar duond bura mar Roots Party e yiero mokalo ngire George Wajakoya ma oparo ni jatend piny William Ruto ni ji duto ni e bwo chik. Let me remind Ruto's government that you are not indispensable. I am speaking as somebody who might take over from you very soon, if not Raila. You are not dispensable. You are not above the law. So is Gachagua. Wachore ni obila mane oting'ore e geche abich nyoro ochopo e dala Matiang'i otieno manyoro kar saa 3:30 kendo temo make. Bang' donjo e dala ne, wachore ni moko kuomgi ne otemo donjo e ode, kata kamano ne gido thuolo bang' gwandore kod obila wetegi marito Matiang'i. Matiang'i ne oluongo kinde mage kotelnegi kod Dunstan Omari kod ogai mar Azimio Raila Odinga, maduto ne oseyo piny owacho mar Kenya Kwanza kuom temo doko piny Kenya e loch mar KANU. Civility must be retained. We can't have a rogue government that comes at the midnight to arrest the former CS. If they want the former CS, and that's what we are telling everybody, we will provide him. They say that the more things change, the more they remain the same. We are now witnessing what this country has been through before. The times of late night arrests and detentions of people without any formal charges. Negi hum nono ewi gimomiyo obila ne urito nyaka saa 3:30 otieno mar mako Matiang'i. There's no reason why police should be coming to somebody's private residence at this time of the day when people are asleep. This means that police themselves are actually guilty of committing a crime. Wachore ni Dr. Matiang'i ne oseyudo maling'ling kar dier odiochieng' ni obila biro monjo dala ne. An achiel kuom jok manyodhi manyoneno gima timore. Adwa wacho ni gima sirikal temo timo en gima chien mane waseweyo higni mokadho. Bende ok wabi yie mondo piny ochak odoge kuma waseaye. Magi timore kata odoko ni ogai mar obila Jafet Kome tene okwedo weche makamago. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.
Ogai mar ODM